Kaduokie twak nyaka sani koro ere kaka kata rowere nyalo hold accountable mago PSS ma odiochieng' ma kawuono be bober ka ipiedho to in koro kako seche moko ing'iyo ni gin seche moko kata migawo magi mowinjo bed ni ikete maino ahinya kata minono ahinya e kinde ma koro pietho ma kama ibiro bedo ka dhi mbele. Erokamano Joyce. Med pacha gima wakili wacho kaka japiny nyalo winji mopogore gi oro messages kata ngeni message samoro mbunge ni nyalo koso moko neno kata koro kanchi pok jo mo oyiere gi ochopo e kiwango magintiere ne ntiere public notice ma bunge ochiwo ne joma kamagi biro chopo e nyim bunge kata committees mag bunge tarik ma kama mondo bunge oda dhogi kata otimnegi pietho. Koro japiny oyiene oro gimiluongo ni memorandum ne clerk mar National Assembly kata bunge to kosechokogi to biro terogi e committees mopogore opogore madhi bedo ni penjogi ne jopiny. Ibiro yudo kaka wuono samoro kata wach mane pok iwinjo kabisa owuok nikech japiny moro nyondiko barua ne clerk kata ne bunge mondo wachno bi otere e nyim committee e seche ma iwalo jogi. Migepe ma samoro nego bed ni wakete maino kendo sana kuom jogoro mongirore moyier sanigi. Ntiere State Department manyien ma ker okelo miluongo ni Public Investments gi Assets Management. E higa mokalo ne bunge okalo gima waluongo ni Privatization Act. Isewinjo ni ntiere gik mwandu sirikal kata parastatos mag sirikal ma sani dwa ni ousgi kata oketgi gigol ting' mapek kuom sirikal ma sana gik ma sirikal kete pesa higa ka higa tok duok nweng'o kata ok mi profit sirikal kata ok chiw pesa mwanyalo run go government. Koro gima dhi bedo I think tich maduong' mogik mar the new PS ma okete State Department mar Public Investments en ni Privatization Act cha odwa idhi implement nang'o. Apani japiny onego bed ni oyawo ite ni to gin gik mage ma samoro dhi kelo ber kobedo privatized to gin gik mage ma samoro nyalo kelo rach kobedo privatized. Nikech nineno ka parastatos kata mwandu mag sirikal manoket ni samoro ne do bedo privatized ne ntiere moko mane japiny ne nie gi penjo ni to mato waketo e chiro nang'o ma wadwa uso nang'o. Koro mago gin gik madongo manyaka ding'i kendo apani wabunge seche ma gitimo pietho ne apani en Cyril Odede momi nafasno nyaka odhi obed gi strategy maber mar konyo sirikal bedo ni nyalo timo tije maber moko bedo gi burden. Nikech ibiro yudo ka ntiere kuonde mosekete pesa higa ka higa miyo gi 10 billion 20 billion to onge gima gikelo e kit mwandu kata gero mwandu ne sirikal. Mopogore gi mano en ni ere kaka odwa protect asset base mar sirikal. Nikech iyudo ka lope sirikal ikawo ng'ato kao mwandu mar school kata lop school ogere gire owuon. Ibiro dhi ka sani king'iyo chirni iyudo ka low chiro okawo. Ibiro dhi iyudo ka kamoro manung'ega kata ku chon ni mato gir sirikal osebedo privatized e tok chik. Ere kaka wanyalo ng'iyo gik makamago. Gima duong' bende en ni ere kaka this new State Department dhi tiyo machiegni gi gima luongo ni asset recovery mechanism wasebedo gago kwa kao mwandu ma samoro kwal koya kowuok kuom piny owacho to waduoko bedo pes sirikal. Ere kaka wanyalo declare pesa mwase recover, titles mwase recover, gige sirikal te mosebedo ni obedo recovered kuom jok mano kwalogi oduogi mondo okony sirikal. Then gima duong' kendo en ni sirikal wawacho ga ni is not in business. Sirikal ok lok ohala.
ere kaka wanyalo konyo sirikal mondo kik ng'e piny ni gimoro amora ma wan go iloko kod ohala kata idwa ni okel nweng'o. Nitiere gik mwa hold kaka iluongo ni cultural heritage. Ok ochuno ni nyaka omewa pesa, lakini en gi nyadhi moro mar piny Kenya, nyadhi moro mar oganda moro e piny Kenya, gik machal kamago. Gima duong' be ma adwa wacho en ni nitiere State Department mar Trade kama ogole wuod luo moro motegno kabisa iluongo ni Alfred Kombudo, kendo koro tere odhi bedo Deputy Head of Mission Belgium. En apano biro bedo nikech wang'iyo ni ambassador masani mantiere kanyo Bitange Ndemo nyalo duogo piny Kenya mondo okaw tich kaka Vice Chancellor mar University of Nairobi ka paro ma japiny nigo kata paro maliekore odhi maber. Tiende ni en gi thuolo mar samoro biro bedo ambassador mar piny mar Kenya kamoluongo ni Brussels, Belgium. Ere kaka betne kanyo biro konyo riwruok mar pinje mag EU sana kata European Union gi piny Kenya. To ng'at makawo kare nyaka bed ni oseng'eyo ni gik moko kaka AGOA, gik moko kaka STIP magin economic relations mag Kenya, pinje mag Africa gi US dhi bedo ka pod bedo negotiated. Alfred Kombudo oa kose loso weche kaka mag EU Kenya ties, oseloso weche mag kaka United Arab Emirates gi Kenya. Koro AGOA madhi bedo ni expire higani, ere kaka idhi lose mondo be ni America gi weche ma obiro kaka ma wang'eyo sani mag Trump ka dhi bedo ni PS masani nyalo bedo ni otiyo mana kaka nyawadgi mogol kacha otiyo mondo omewa nafasi sana gi relationship wa gi US e weche mag trade. Martin Enda jina koth mokawo kare sani koro nitiere kod ting' mapek. En gi ting' mapek kabisa kendo ting' maduong' nikech US local trade policies gi. Negotiation mar AGOA gi STIP ok bedo mayot ahinya. Tapani oikore mar timo tijego. Moko kuom migepe monego be ni wang'eyo sana ma samoro lokruok ok obete en kaka migawo mar labor. Migawo mar labor nitiere gi State Department miluongo ni skills development, kiriwo gi kiwuok e weche mag social protection, koro labor and skills development. Iseneno ka jowa mang'eny dhi e pinje mag maoko, pinje mag Warabu dhi tich to gibed gi treatment maber kabisa. Ere kaka wa improve skills development mondo ng'ata mawuok e piny Kenya kapok okalo odonje pap ndege ten gi contract e lwete. Neno ka nitiere weche moko mag jopiny Kenya e pinje mag Vietnam mantiere gi weche mopogore. Moko nitie Thailand ma iwacho ni tiyo kaka it's a slave trade. Gin jok ma omak kaka wasumbini, ok jomodhi tich. Ere kaka migawo mar labor sana gi labor migration, weche mag labor and skills development, diaspora affairs konyo jowa matindo ma pile dhi e pinje mag Europe, dhi e pinje mag waluongo ni the Gulf nations mondo mi oyud tije kata oyud nafas mag tije. Tere kaka ka ng'ato pok owuok e piny Kenya to en gi contract mare modhi bedo notiyo kocha mung'eyo nyaka kamodhi dake. Nitiere gima waluongo ni traceability. Ere kaka watudore gi jowa matiyo e pinje maoko, nikech seche mwadwaro diaspora remittance kata pesa mondo jowa maoko ko oro bi e piny Kenya, tibro yudo ka State Department mar Diaspora Affairs tudore kodgi maber. But seche ma gidhi ma gimanyo tich ma contracts gi ok bed negotiated e weche e yo makare, to pod nitiere pek. To mane kama joma tindo nitiere. Waseneno ni nitiere nyaka jok mwaluongo ni recruiters mosebedo ka samoro chamo pes rowere kendo giwuondo jopiny. Ng'ama tin dhi samoro uso lo kata jodala gi odhi okawo mwandu moro ketho mondo chul $500,000 kata 150,000 kata 200,000. Mani ng'eni weche mag travels pok iketo tiko mar ndege gik makamago, visa mondo wuogo dhi oti. Kora pani
sirikal onego meny kabisa migao mar labor. Labor Migration Services, Labor and Skills Development. Mondo bed ni jowa oyudo nafas maber, jowa nitiere gi teko seche ma giwuok ka gidhi oko kata oidho ndege no dhi. Ingisa ni wadong gi dakika adek kende, dakika adek odango mar mondo mi amike siko. Koro Philip Pandi yena mar mondo mi ami thuoli wach ni mogik mana mapiyo piyo. Erokamano Joyce, wachna mogik en ni mopogore gi puoch gi pak ne jowa manyoyudo nafas mar bedo e kombe mag jogoro mogirore, en ni ting' nitie kuomgi kendo geno nitie kuomgi ni gibiro kelo lokruok sana sana jowa matindo madonje nafas machal kama. To akwa hawi maber ne Daktari Umoluga mosiepna, akwa hawi maber ne rawera matin osiepna Fikirini Jacobs gi jogo duto manyoyudo thuolo mondo gidhi gikal penj mantie bunge kendo gitine japenj. To mogik Joyce en ni ing'eni an awuod Kisumu ka Julu, jo Kisumu go kokamoso kata okakwayo negi hawi maber ok ginyal winjo maber. Koro awach ni akwa hawi maber ne jo Kisumu County, oganda manyi kwa Ramogi ajuan kamoro amora mauntie, ubed gi odiochieng' maber kendo weekend maber. Erokamano ahinya Philip Pande. Wakili kaduki etwa kendo imbende abo mi thuolo mar mondo mi chiw wach mogik e kinde ma chenro mar piedho jogoro mogirore gi timore odiochieng' ma kawuono. Kapo ni ng'ato nitiere koda kata to moro ni nitiere PS mane seche moko ogwel e yo ma ok ne kare kata ne ok owinjo mar mondo mi obed kama entiere no kata migawo mobede no. Bende thuolo nitiere ma ng'ato nyalo seche moko ringo kata do mar mondo mi o challenge decision mano mar gwelo ng'at ma kama. Monta adier nikech do mar Kenya yawo ne jite. Koro ng'ata manigi issue gi ng'ata mano oyiene ni onyalo ringe do mondo omany gimoro ni conservatory orders, mondo stop pietho mar ne jagoro makawuono. En mana ni nyaka sani to gane puka winjo ng'ata moseringe do, kech gan list no ni kaka nene ne joma nigi to moro ye kanyo mang'eny to kaneno to bendo kange. But kaka isewacho maber ni thuolo yiene ng'ata manigi issue mondo ringe do, ma dine pod nitie ng'at manigi issue dine wasewinjo sani because list ni gano wuok chon kendo ganene public. Nene public ng'ata man sorry manega ne do ringe do to ne ringe do, but mano to yiene gi. Imi pachiko tudore kod jogo duto mowal kaka jogoro mogirore seche moko nitiere department mwinjo be ne ng'iyo matut kachiel kod wach mogik ka watieko. Yes, and department gamanya wach no nego ng'i matut kabisa department mar medical services madaktari Lugo. Nikichido kaka sani ewa transition from NHIF to SHA. To yuak nitie kumora mora ni SHA ni yokiti. Maka atawajido ni nyoro kaiga CEO mar SHA to manjo segol ganja nigi issues moko ni kata ni tiga pesa moko ga mag SHA mano tima ngo mano ka kora thifi ni ga daktari nigi tich mang'eny bang donjo state department ga medical services kanyo mondo ensure ni japiny yudo value for their money nikech pesa ni ing'ade slips mag jopiny to samoro kaka oseng'ad ligas ne pesa slip to idhi hospital te yudo ni